Nyakura Mogajwang oyawre kino machiegni wantiere karka cheno mar mbako romo chako sane wacho ni mbaka ni mogerre kaka oganda kendo ka wago mbaka ni kodi wakelo wach machiegni kodi kamora mora ma intiere cheno mar kaka wanene orumo sane ko kelni kanyo kod VOJ kod Ken Muga kod Fredo Gweno weche gi thotha e nyamoluni kawuono ka Nyakura Mogajwang bed koda nyaka gikone mare chal mar Kenya wago terubine konde duto ma pacho ka wakelo ni weche manyien ka wantiere ka kod jolony ma wigi otimo jere ahinya ka warango gi achiel kachiel ni ginto gin gik mage matimre kawuono dhi bedo kaka tai e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka Nyakwar mokeo nyaka sango tantiere ka tielo mokwongo antiere ka kod welo ariyo kata jolony ariyo madhi bedo kod studio ka warango kama piny Kenya ochomo an ka kod Bilian Ojiwa majanon siasa kachiel koda ka jang'ad rieko weche mag siasa kaka machielo dhi bedo ka kod Florence Ayo mabende dhi bedo kae kamiyo paro kaka piny Kenya bende ringo kalore gi en kaka onene kaka ono wantiere kar kae waiko ni chenro ma yelacha ahinya Bilian Ojiwa sedojo studio kar ka ang'amiye thuolo kinde mabiro mar mondo mi okonwa ni okinyi makaono to chiewo e yo machal nade mokwongo sani Nyakura Mogajwang wachako ka kod weche manyien matimore tung piny ka tung piny kasane wachako gi mae ma warango ka ni jatend piny Kenya William Ruto ochako limbe mare odiochieng' ma kawuono ayanga i kaunti ma Migori odhi bedo koyawo chenro mopogore opogore mago mag dongruok ka nyaka sani wanyalo winjane kama entiere e kaunti ma Migori ka oloso gi jopiny sani wa secondary school hapo. Hiyo secondary school mimi pia nataka kuinua kidogo, si ndio? Nitakutafutia milioni ingine 10 ya secondary school, ndio watoto wa hawa watu wangu wa Kuria wasome. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Si mnataka watoto wetu wasome? Tukazane sisi zote. Sikizeni watu wa Kuria, mimi nawaeleza, tunataka tushirikiane. Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki na ubaguzi na mambo ya migawanyiko na ukabila. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Sijui kama tunaelewana. Leo tunaendea na program ya affordable housing hapa Kuria. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilikuja kuanzisha pale program ya affordable housing. Kuna ingine Nguruna hapa affordable housing. Hapa tuko na masoko tunajenga. Pale tuko na KMTC tunajenga. Hapa tuko na hospitali tunajenga. Kwenu tunawaunganishia stima. Watoto wenu tunawasomesha. Mnataka tuendelee na kazi ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kuna watu wengine matapeli, watu ambao hawana mpango, wale watu wa siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Mimi nawauliza ndugu zangu, sijui kama tunaelewana. Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye lugha yake bado ni nyinyi wa Jaluo, nyinyi wa Kalenjin, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi sijui wa Kuria, nyinyi sijui, huyo ni kiongozi kumbafu. Huyo ni kumbavu ya mwisho. Viongozi kama hawa hawana nafasi tena katika taifa letu la Kenya. Nyakura Mogajwang mano jatend piny Kenya William Ruto koloso kacha weche go pod medo chwakore kendo wamedo mana kelonigi kaka gimedo donjonwa mano nyaka sani ukinyi makawuono semoke Migori weche thoth mapod dhi bedo ka waluwo Nyakura Mogajwang weche go pod medo wuoka e dho jatend piny Kenya ikinde mapod walose ka warango jatend piny Kenya onego hore yo machal nade hichwak mar onego chop kanye weche gi pod anoka medo tedre Nyakura Mogajwang e konde mopogore opogore wantiere kodi kae mano mar koni kendo kwago mbaka achiel kachiel wadhi nyime kae en ni jatend piny Kenya ne omedo nyiero riwruok mano mar kweth maketo sirkal tesre to onge thoche kod paro mano maleo mabiro telo ne Kenya kata solo riekni mago mag tayo piny. Ruto oko ni en kodgi gadieri ni yiero mabiro obiro yombogi mane yiero maduong' mabiro no. Ruto noloso kinde mane ntiere kaunti ma Homabay kama bende jotelo makaluo mane chopo kanyo no medo goyo ne debe. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni makama wachako godo weche manyien okinyini. Uwacho nango limbe mare kaunti ma Homabay mane obagi Kasipul kod Rusinga. Jatend piny William Ruto oywe dhoge kod kweth maketo sirikal tesre kaka riwruok manyap kendo mayot kendo weth ma ok nyal buoge kata matin APM. Ati wametengeneza kitu inaitwa alternative nothing. Wale watu wa opposition opposition ambayo haijulikani ina oppose kitu gani.
a good for nothing opposition, an alternative nothing, people without an agenda, people without a plan, people without a vision, people without an agenda, people without a program. Kaka ironyiso chir mar tiyo kanyakla kod sirikand manywanda, jotelo go koni gibiro mana goyo achudhe buk sirikal, kendo wendo machiegni kod piny owacho ni mar kanyo e pong' matelo nitiere. Si mnajua ule mtu wa pepo chafu, ule mtu wa shares, ule mtu wa ukabila, ule mtu mwenye chuki mingi, mwenye hana track record yeyote, alikuwa one term MP, uko bunge hakuchangia debate yoyote. We are not prepared to go back to an opposition that is visionless, radarless, agendaless. Na sisi haturudi opposition. Nikeju mumabe wacho maler. Ni ng'ama guonyi. Ng'ama guonyi. Wan waduoke nikech Ruto ni en nyakwar Sinakuru, Kukulubanga, Madognam en nyakwar Odongo. Wan kaka jo-Migori, wan nyikwa Opiyo Pokboni, mawuod Sinakuru, Makukulubanga, Madognam. Ruto marwa koso ok marwa? Your Excellency, we will give you a second term. And what we are saying is the moment we give you a second term, we will be counting years. We will be counting years. Kenyatta served this country for 15 years. Kibaki did 10 years. Uhuru did 10 years. That is cumulatively 35 years. When you are exiting, this region must produce the next president of the Republic of Kenya. We can easily convince our people that broad-based government is the way to go. Kwa sababu tukienda in all areas, kuna projects tunaweza point out. Motelo e kinde romo mar alame sikund sekondar magoro sare e kar chung' od bura ma Kasipul, jatend piny opuoyo jotelo ma osebedo kasire motegno e piny owacho mare mar manywanda. Kotelo ne gavana Gladys Wanga, jagore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo, jatend migawo mar omenda John Badi, e kinde jotelo mamoko ni kode makare. I work with many leaders, but it is rare to find leaders who put the interests of their people above their own position. When the time for elections come next year, I don't think anybody else will have a chance to get even 1% of these people's vote. I would want to plead with the people of Kasipul and the people of Homa Bay in general and the people of this region that let's be tolerant to each other irrespective of our political persuasions. Bende giwuok tung' mosuo kod moko kuom ute fwambo magiko ni tiyo godo mondo nyisa chaya ne jatend piny William Ruto. Kuna watu wengine hapa Kenya ambayo ni media owners. Wako na gazeti yao, wako na TV yao. Gazeti moja inaitwa Standard, mwenyewe ni Gideon Moi. Gazeti ingine inaitwa Daily People, ni ya Uhuru Kenyatta. Kazi yao imekuwa kutusi rais kila siku. Na mimi najua shida yao ni nini. Shida yao ni ya kwamba hawa wazee ambaye wako na media house yao wameshindwa kuamini mtu maskini, mtu ambaye baba yake haijulikani, mama yake haijulikani, amekuwa rais ya Kenya namna gani. Hiyo ndio shida ambayo inasumbua hao. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nakuramoge Jwang, mano kama gintiere koso awach marach. Anyabedo nyakwar Sinakuru Kukulubanga. Kukulubanga, Madognam. Weche ma wuok e county ma Homa Bay. Warito neno ka ono bede county mano ma Migori, kama jatend piny Kenya chako timo limbe mare ayanga, donjo e studio karaka koni ni an gi wendo mosedonjo e studio karaka. Bilian ojiwa ma janon siasa. Bilian oyawre kendo machiegni. Ende kuma untiere abende agoyo mara chien Jacobiero. Nyakwar Jacobiero. Koro amoso uteno yawre uru kamora mora ma untiere. Ero kamano. Machiegni ahinya ka warange ka. Limbe jatend piny Kenya kaluo nitiere mago ma timore Migori kawuono winjo kata kawuono. Jatend piny Kenya pod iye wang'. Wachako gi ma Migori ni kae to bang'e chwako siasa ma koro bede nitiere karakae. Limbe jatend piny Kenya gi ichwang' ma chalni pod nitiere kalore kod weche ma jo opposition wacho dhi chope kanyo. Ng'eyo Cleophas number one
human beings wan joma dhano ntiere wa react ga differently kata bed mana nini ker ma Kenya to ntiere weche makobani to donjo ni mopogre en nano sama koro iunganisha jo Kenya kichwa dwaro ngama en compost kaka inyalo bedo ngama iye wang pio pio to inyalo kana bayo bomb emomo chugano sama yiero leaders ing'eyo leaders manyalo balance emotions maggi aneno gima dhi mbele Migori sani kaka ker iyo wang podi nyalo ng'isi kaka ginendo chwanye kabisa ng'eno temo control but ginendo chwanye kabisa but gini aparo no yaka siasa chakre siasa dhi bedo mopoto nikech inyalo paro bende last election kanene pod kobedo ker ndelecha mambo ya mganga siji mambo ya nini koro en achiel kuom language ma osebedo katiyo mang'eny siasa kaji iwang mjinga sana nini koro yaka siasa chakre to an go hope no gigi ok nyalo escalate bumi tu jopiny nikech nitiere yanje mako yanyi to okikawe kaka ini kawe kaka community so en morwa bende kaka jo Kenya ka wang'iyo gik ma kaka jotendwa behave seche moko jangani jotendwa en reflection marwa koro waneno kaka jotendwa behave publicly nikech most of the time jogi bedo guided jogi bedo coached kaka onego bed ni act publicly lakini kineno ka koro okalo atua mare ma yando bedo guided no to miyo wanyaka luoro bende matin komano kindegi nikech gin gik mathoth ahinya ma pod nitiere kar kae to nyakora mogo jwang'o osechako ka penjo ni to ma diponi ka en midhiero ma piny Kenya nitiere dongruok mopogore opogore bende nitiere kacha miyawo ber ma gima kama bende dhi kelo ne jowa mathoth ng'ato chiwo ranyisi ni Vihiga gin gi Prime Cabinet Secretary gino migi mana ndara ma chopo 11 kilometers to Homabay yudo 289 kilomita paya mopogore opogore dongruok mopogore opogore kama gintiere ka inene yo machalade mana siasa migoyo koso dongruok michwalo ne jopiny seche moko iwacho gan siasa mit for example sani kidhiyo Central Province idiyo kayore mora mochik shopping center ntiere kod lam molos maber to iwacho gan kawoni nindo tung kinyi nindo diere koro sani jothurwo yudo nafas ma ginindo kod diere to namba chiel amor nikech kaka warwako dongruok marwa ma dongruok mabiro e piny kaluo ana hero dongruok kabisa higni mokalo go ninyalo neno kaka leaders magwa ne goyo dongruok anyalo paro ntiere yo ma Ugunja kochiko Rwambwa igweng marwa ma Siaya County ndalo mene David Ochieng nene ni sirkal no organize sirkal mondo ya uyono jo mang'eny leaders magwa mang'eny including the governor Masani nene ogoye kabisa lakini king'iyo yorno sani konyowa so for the longest jowa mang'eny especially leaders no sebedo ka oppose ga gimra mora mo kisirkal gimra mora mad konja piny to sani koro gine magintiere kifua mbele mar siemo mar ng'iso mar kwayo jatelo marwa president mondo team number 2 aparo nkoro sani nkeche wasega bedo ka okwangi merit okwangi nu kaka no yieri isetime ang'o koro magi benda achiel kuom gik ma jotelo gi osebedo ka koro gidwan mondo gibro hang'ie kochopo ndalo ma election ni anena kelo president ka to mani yo mnaloso koro adwa kwayo jopiny as much as president kelo jatelo ker kelo maendeleo mopogore opogore gwengewa wabende wabed kod wangi jotendwa gi wang ni maber wangien to ang'o misetimo in kaka in kila ng'ato kochungi lainde kila ng'ato kochungi kew mare kila ng'ato siemien to en ang'o no mosetimo ai mane gima awacho but siasa ber sani nkeche gini okena na maendeleo kende en nyaka siasa en mar manyo jopiny en mar kwayo jopiny kwayo kura koro en nafas ma ker tiyo kodo mondo obende jopiny one gimo osebedo kotimo nikech mbele kanyo wasebedo chien kabisa to samisebet chien kata koger kata ndara 10 kilometers to neno gima duong sana so amor ne osebedo kolworo
different areas kotimo development, even though podi nitiere gik mang'eny mo okwa line kodo, an personally mwaka line kodo, but amor sama jopiny okonyre, sama wayudo maendeleo, sama wayudo ndara, sama wayudo magi gik mabiro konyo in the long run. So if we can look for not short gains but long gains, magi gik manyalo konyo ma wahicho bende nyalo inherit. Kamano. Erokamano. Nyakora mugejwang mano biliano jiwa komero lero ka limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e county ma Migori kawuono ka awinjo kanyo ka intie county ma Migori omedo lemo gwenge mopogore opogore ka intiere go ganda jokuria nyaka sani an ka koda jalonyo weche mag tudruok ma thulo ne mar ariyo bende Ramogi TV ka cheno ni mar Mbakoromo ka warango ka thulo ne mokwongo e Mbakoromo mar ariyo Ramogi TV mokolwana kod cheno mar piny ka ntiere ka kod Florence Ayo moso kinyi makono ka to kono ni limbe Ruto kaluo kata limbe Ruto Migori gi sani kama ntiere ka ng'e kiny jatend piny Kenya ochomo Siaya geno mane mantiere karakato mokwongo imoso kinyi makawuono Florence Chione. Erokamano pleo kum invite Amunda B discuss the state of the nation gik maltimore kor gwenge. Yes, mor kendo amoso nyikwara Ramogi Ajwang duto no yawre. Yes. Kamano jatend piny Kenya ndi Migori sani neno mabe nyoro ka bedo kiluo chendo gi duto dongruok mikelo sani nene ka gima dongruok ma geto ne ka geta mar siasa mar ombulu e ka mopondo inene gi wang machal nare jo moko wacho ni ma siasa kuso dongruok madhi nyime kae kaluo sani gi kaka orwak jatend piny Kenya. An kaka nene ni what do I believe and purely dongruok. But kingiyo time motimre. First of all, the Russian dongruok and gima ber. Kilangato, that is what makatakina ka jinzika okura gidwa goyo okura ni jotelo makelo dongruok igwenge. So the only thing more penjireni why now Ruto was elected when the president was elected when not even Ruto kwa cascade a down to even other leaders here they've been in power korosanika korogi wacha ni oyo wadwaro timo development. So as much as wadwaro believe gi developments magi wacho kata magi dwaro timo in regards to the roads SGR infrastructure electricity goduto waneno ni it's just a cover up mondo wa year kendo gidok 2027 timing sa marach mamio gitimo mai ko snyarange yo machani kech mama uko gen weche mag tudruok gi jopiny kara kaka ichwalo weche mopogore opogore gi sa mok yudo makare koso sani ema koro wang mirage go mopogore. Okay, sa kaka nyalo wacho ni wadwaro believe gi yeah. And then koro politicians kadwacho kata njotelo adwacho ni politicians gin very strategic ka time mar elections osechopo. Koro sometimes idwaro believe gin adiera gitimo maber adiera gidwa kelo dongruok igwengewa. But again you're looking at it like why now? You know, and it's a lot of the president is moving from one village to another and it's a span of very you understand? Koro there's a rush mondo team gik moko mangeng mondo the two-term thing obed mondo jimangeng orangin president timo 1 2 3 mondo the two-term thing timre na dio mbele onego ranka ko time koso rang ni dongruok chopo. No, that's what I'm saying. What do I temo mondo what temo kaka jinzis what temo mondo wagine ni why identify go give my president timo but kendo okwadwa timo we just don't want to support it blindly. What happened? What was happening in the other years when there was nothing that was going on? Why now at the span of 1 year when next to elections gichako timo gikmoko it's very rushed you know, and all those years they were just quiet. Are they scared when chance of one term are now coming forward when Gen Zs or young people, not even young people because Pinyo can my young people kende even other people in other you know even just akina mama mboga they're asking you know what is this person doing in government? Koro in the span of some few years to elections are next year, you understand? Unego time yo machana di Florence kapo kabiro ili William ke tunakadhia twak moro machelo ka wech manyen mpod tiere
Ndara kaka Marusinga Ring Road. Ndara musibedo kacha kiloso kuom kinde malacha hii. Yes. E county ma Homa Bay. Nyoro gi modhe timo en mana yawe. Irange gi yo machal nade. Nitiere gik moko mosebedi kitimo yora piny. Kata mano biyo oyaw wigi ariyo mokalo to duogo yaw gi ayanga koro odiochieng' manyoro. Depo ni mae achiel kuom olemo manyalo bedo mag broad based. To joma tindo moko manya bedo ni pingo moko bende sire. Yes, like I said, it is a rush. It is a rush to prove that, hey, look, I can do this. Rush ni kini maromnade Florence. It is a rush because Ignario, just like I said, before the president came into power, dongewane no gingu manifesto marki, gingu agenda. Mo wachonjo pinia. I President Ruto, this coalition Azimio, this is what I want to do. This is my agenda. This is what I want to do for the common humanity when you elect me. And they are given time, and that is 5 years. You understand? So there's the things that they should be doing, when they get into power. You understand? There's the systems, the things about rule of law, the things about, like, Ruto was very vocal in terms of Mama Mboga, the bottom-up thing. Ni wadido itakuwa pesa mkononi. Mama Mboga will be up, Mama Mboga will be elevated. Mama Mboga will be empowerment, mawok pinto di malo. You understand? Tokoro warango saini with the broad-based thing, Gimatimrani, they have just, like, it's a cocoon of themselves, trying to do a few things, but they're not even consulted your opinion. You understand? Because look at the 10-point agenda. They just went about it, wakaisoma, after reading it, and they're not even taking keen, they're not even looking at it keenly and trying to implement what Raila Amolo Odinga was talking about in the 10-point agenda. So what they're trying right now is just rushing to do the projects. What I'm trying to say also, any projects go or crash. But we will not fall for that. You're going to look at their track record. All those years, why are you doing it now? Because if we fall into this, you're going to fall again into the trap in the next 5 years. Magidiling, Kagiseling, in the last year, Korokendo Gidwaron, Gitero, Ngatgi. And then they say, let us do 1, 2, 3 things. Mondo watemnadi wa umwangi kendo. What we're seeing as Gen Zs, kaka young people, Maduro development ignini. Country, we are looking at your track record, and we know that sustainability it does not come in a year. We have projects Matimre. It's slow. It takes time. It takes a reasonable amount of time. Mawane noni or chako project ni 1 step at a time. Or just rushed things. But Koti Mama Nober is mandated to do that. You're not supposed to be clapping for the president for doing whatever he's doing. Mano a mandate ni. What does what we are just here to offer accountability. You're saying, no, president, itime yo kamato wanado itime yo makama. We are not trying to say, thank you for doing it. No, we are not thanking you. Mano mandate ma president mondo tim gik motimogo. That's why we elected him. Yes. Florence kilere yo makare bila nanga dugo iri bang yo makausane en sangwen ginus adugo kanya kono jo mano Florence ayo kauno rango no kaka piny Kenya ringo tudruok makare kod jo piny onego nyae yo machal nade mano kwa wacho kaka sirikal nyabedo kod okenge makare magitimo to bende gi communicate yo makare bende gi tude kod jo piny yo moro manyabedo kacha kirange koso moko nyabedo mana kagin miriambo mantiere iye karkae chendo mar mbakoro mnyakoro mogijwang wakayo masani kikidi mabora. Mimi nauza dawa Yero. Hii dawa ni natural, lile inaita natural ya msituni, hapana chemical. Kama simu iko na shida ya network, hii dawa naweka. Kama wewe iko deni na credit, hii nalipa. Kama wewe iko deni ya pesa ile ya simu, hii nalipia wewe. Yero nakuambia hii dawa mzuri kabisa. Yero hii inafanya kila kitu kabisa na kuwa mzuri. Na kuwa mzuri kabisa Yero. Nunua hii dawa na tibu kila kitu ya simu yako. Dial *811 *345# to get Ndauo as your skiza tune. Penje laktar ko kalira Mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Curriculum design
uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngoja ng'wa twak mar rameny piny. Chik by. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando oganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chandowa kabisa, chandowa okwa pur an mokwongo bim nolawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Nyagora mogi jong machiegni en mor marani podi kete kar kae chenro mano mar mbakoromo wadhi nyime kore kar kae kanyaka sane wadan warang weche mamoko manyien mabendo wabedo kae ka waluoni odiochieng'ni ma kawuono. Anyuola kod okil mano mar jatend migawo machon Rafael Tuju oyango ni jatelono ne olal kendo pok onene chakre midhiambo manyocha chieng' ngeso mano ka en kachiel koda ka jariembo mare. Kaluwore kod lipot mano ochwale tesend obila ma Karen, nyamburko mar Tuju ne oyud kojwang' e apaya mano mamiyo Tony Lane okinyi machieng' Jumapil. Jafwambo marwa Cynthia Nyango lerono mathoth mano kotone kod lal mar Tuju. Kuom seche moheo 24 sani, jatend migawo machon Rafael Tuju kod jariembo mare pok ong'ere kama nitie. Kaluwore kod joneno ma wayudo thuolo mar losogo, ma e chal mar nyamburko KCL 346P ma Rafael Tuju ne nigo midhiambo mangeso. Kaluwore kodgi, ne giyudo nyamburko ni Kanyakalondo pod ywak e iye kar okinyi mar Jumapil kendo ne en kod taya manyiso hazard. Gari nikiona venye imekaa zaidi ya masaa 8. Ilikuwa imewekwa hazard na kiangalia ndani ufunguo ilikuwa ndani na hakuwa na mtu. Eneno margi bende giketo ler ni nyamburko ni ne ok nyis kethruok moro amora kendo kifungu pod ne ntiere e engine. Tulijaribu kuangalia nikaona ufunguo iko ndani. Hiyo tu na hakuna kitu kingine yenye ilikuwa ndani. Ukil mar Rafael Tuju Paul Nyamodi kaloso kod jofwambo e kar dak ma Karen olero ni en adieri ni obila ma Karen ne ogocho ne wuod Rafael Tuju mano Manu Tuju e kinde mane entie od lamo kendo nyise ni nyamburko mar wuon mare oyudi kojwang' e apaya matin ma Tony Lane Karen kendo simbe mag ong'we yamo bende ok ne yudre. Rafael Tuju had an engagement at Ramogi Radio yesterday evening at 7 p.m. Rafael Tuju did not make it for that engagement. This morning, the OCS Karen Police Station contacted his son Mano and informed Mano that she wanted him to identify a motor vehicle. The motor vehicle was Rafael Tuju's motor vehicle, and the two occupants, Mr. Tuju, Mheshimiwa Tuju and his driver, were not in the vehicle. Lipot makama ochuno anyuola mare goyo lipot makende mar lal jatelono itesendo bila makarin. Motelo nema wachore ni Rafael Tuju nyogo lipot makende ka obila mar nintie nyamburko moro kido marachar mane luwe chieng' tich abich. It is difficult to imagine that this incident and the incidents that have been taking place over the last 1 week, 10 days at Mr. Tuju's property along Ngong Road are not related. So really it is just to let you know that Rafael Tuju is missing. A missing person report has been made, and we urge the state of Kenya to investigate it and take it seriously and let his family know where he is as soon as they can. Lal mar Rafael Tuju otimore kinde machuok manyigeno ni odhi chopo e Nyakalondo mar Ramogi kendo twak kod jopiny. Kagie sani, obila mag okwach kich koro dhi nyime kod timo nonro mar fwenyo kaka nyo obedo kod fwenyo kama entiere. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mojwang' kama chelo gai mar ODM kod jotelo mamoko mawuok e duond burano mar ODM onyiso sirkal ni okawo okang' mapiyo mar nono midhiero mano ma okwako jatend migawo no machon. Jatend migawo machon Rafael Tuju mayango ne olal kendo pok one kochakore ngeso odhiambo. E kinde nyasi mano mar sidho Dr. Buru e pargi ma Kang'o ka Jaramogi e kaunti ma Siaya,
jotelo go dwaro ni nonro ler ne jopiny ni Tuju nitiere kod weche mago ma otenore kod weche mamoko motenore kod mibadhi maluwe. Dr. Buru wacho ni midhiero ma okwako ngima Tuju to kod lal mare kelo picha marach ne piny kendo nyaka kawo okang' mano mar nono wechego osir kod jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo, Jared Okello Manyando, jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili e kind jotelo mamoko. Tuju has gone missing. That there is an allegation and a fear that he may have been abducted last evening because they found his vehicle, they cannot trace him, the phones are off, the family cannot trace him. We gathered here, having consulted with our party leader, Dr. Buru Ginga, our care and all the elders who are here, we are praying that the Honorable Raphael Tuju will remain safe. And we are urging the police to do all within their power to trace him, and once they do, to protect him. We have heard about our brother, Honorable Raphael Tuju. Party leader, kindly talk to the president so that he can order the DCI to produce Tuju within the next 10 minutes. We are praying and hoping that the Honorable Raphael Tuju is safe somewhere, and we request the authorities to move with speed and ensure that he is safe. Investigate very quickly and let us know what has happened to our son, Honorable Raphael Tuju. This is not, I think it is not good, and it doesn't give us a good image. Nyokura mujong mano wach mantiere karka yudo paro kawuoka kuom Biliano Jiwa. En wach ma wach ni kelo wich kuot kendo moro be monego tim nonro mano kalore kod wach ma Oburu Oginga bende owacho kar kanyo. Jotelo mamoko wacho no gole in 10 minutes ane seche osekalo mathoth arene matimre. Ang'eni jofwambo magwa ntiere oko kacha mar nono kama gini otimre kendo kaka imedo luwe ni to en ang'o gini manokelo lal kachiel kod kaka midhiero mano mar Tuju. Mokwongo are sigane chak nyaka kawuono mano mar Tuju isenene yo machal nade ikawe gi okang' ikawe gi pek machal nade. Number one, Tuju and one of the leaders, prominent leaders, mosebedo kodomok ka pinywa makaluo. To gima kamani kanyalo timre ng'ato magnitude mar Tuju to onge ng'ama safe. Bende waseneno subsequent scenes gik mosebedo katimre ni Tuju to gin gik mabeyo kabisa. Mabed ni lal mare ni miyo wa luoro kabisa nikech achiel kuom joma bende olal ma nyo Tuju nkodo en Steve Mwanga ma bende en achiel osiepna to en bende ja Ugenya marwa, also a very respected leader in the community marwa. Koro aparo ni sani ker ntiere Nyanza pinywa makaluo, gima nende jotendwa domiyo one of the ultimatums en ninyero dwachungo kata mana luoro ma ker luoro kokono mondo wamany jatelo marwa make sure no ido jatelo marwa ma ker. To awinjo guma youth leader marwa Mwasiaya wacho no miyo wa sijui miyo wa ngono miyo wa which quote. This is a moral responsibility. Oken kata wach ma which quote. Tuju oken jakwath moro molal. Oken japur en ng'at ma gik mosetimo i community marwa ma piny luo. I level mosechope. En ng'at ma onego bed ni sani koro piny otuere kabisa nikech lal mar Tuju. But an kwayo mara kaka Bilian, kwayo mara kaka jaluo ma ong'eyo gik ma Raphael osebedo katimo eni mondo kaber to mondo sirkal odonjie mondo omany Tuju. 10 minutes mwacho no bende ng'eny, odwacho 2 minutes, the next 2 minutes ka wanyalo yudo Raphael Tuju nikech gini koro kelo tungni mang'eny. Nyoro nyantiere i bunge la wananchi ma Mathare constituency, to achiel kuom gik ma ji lose kuro en wach mar lal ma Tuju. Achiel kuom gik ma ji losogo en kaka jotendwa kawo gima matimre around Tuju
nikech ng'eny gi bende oklosie, ng'eny gi bende samane gigi Tuju ntiere ishida, ng'eny gi bende kochopo kuro. Just a handful of leaders maneno chopo kuro. Kuro en kwayo maranu, he's one of our brothers, he's one of our respected brothers. Ka Nyasaye oritnwa kama ntiere number 1. Number 2, sirkal odonjie mondo wayud RAF. Erokamano. Kamano ahinya, weche thoth ahinya ka flow ntiere iri. Inene yo machalnade mokwongo midhiero ni mano momako Tuju. 2026. 2026, but instead of focusing on issues mag development, issues mag of importance to the livelihood the common mwananchi, we are still talking about abductions. Yeah, and this is my country. Me watching what better compared to Singapore. Singapore, when you look into their history, kakane gitimo gikmoko, these things were not there. You know, apart from just the issue of corruption, these things, there was the rule of law. So if you don't respect the rule of law, that makangato or the against what you wanted, makangato complain, no rights nebedo infringed in a certain way, nititi monadi. Or only 1, 2, 3 people to mondo or keep it quiet. And if you cannot keep quiet, they go the abduction way. And we see one kajinzi okwa buakni loso. Warango history. To history, it is all over. You understand? It is all over. We know who the father of abduction in the country has been. Yeah? So you cannot tell me that they don't know where Tuju is. They know where Tuju is, alive or dead. What you just, I don't know why we are still begging them. You know? No, you know why you are a journalist. Just look at the history. You just look at the history. I don't want to mention name. Yeah, I don't want to mention names. So kadwa luongo nyingato, but we know. Yeah, even the person in Ngamaranga TV said the father of abduction and ngano. Yeah. So we, just like Billion has said, yeah, we are still praising them and talking about broad-based government. We are together in all these kind of things. But to look at it, even Raila Amolo Odinga, despite having so many enemies, but when it comes to rule of law and keeping, making just things run the right way, he will not have allowed such things to happen. Angeshaita press conference and all those things that are happening in Luo Nyanza right now, that you are dancing to the kind of development as if we don't know what the government is supposed to be doing to us. We are, you know. It's very bad. In 2026, you're not supposed to be talking about abduction. Yeah? And I don't know whether it's a way of instilling fear, but you're saying us, you're not going to be afraid, because the kind of nation that we want, we don't have another Kenya. This is the Kenya that we want, and we want the right leadership. Yeah? We want the right leadership, and we're not going to be afraid. We're going to call them out. We are going to demand for Kenya ma, everybody is safe. Where there is democracy, then what is democracy? Yeah, I can disagree with you, but you can still be friends. And that is why you could see Honorable Raila Amolo Odinga alitengeneza made a legacy with ODM party, because even people would go against him, but he will still come and, you know, come together when developments and such kind of things were happening. So we are saying it is 2026 and abduction, surely. Kenya is a country, and we boast of being a democratic country in the whole of Africa. What are we boasting for? You know, it is embarrassing. Iwacho ne gin weche moko ma kelo wich kuot ahinya. To Florence de kwa moro kama biro. Wacho ne wakwayo mondo mi Florence. Kwa duogo kendo. Wach dholuo. Kawantiere karka. Wacho ni ero. Terno uruflo machiegni gi Citizen kacha. Mondo mi otiek twak. Nyamura moke Joan Florence owinjo. Florence angi duogo ka gi dholuo. Awinjo. Koro mano bang' ka wasewinjo sigana ne kama waluwo kae, sigana mokelnwa ka kod jofwambo wadwa Barcelona, Ojwang Barcelona. En achich moro ogeng'ne tesend obila mano ma Kibra, tok make ka itude kod ketho mano mar olo acid kuom nyako miluongo ni Mary Claire, mano e kar dak kata alwora ma Prestige e boma ma Nairobi. Kaluwore kod joneno, achijno ne orito Mary Claire kawuok e tich, kama ne opuko kuome acid kendo weye gi hinyruok marach. Masani ireso ngimane e osuptal ma Kenyatta. Sigana losnwa ka kod Ojwang Barcelona. Magi gin tipo mag Mary Claire seche matin tok puk kuome acid. E apaya mag Ngonge boma ma Nairobi, warado kod janeno mane oneno kaka weche nobedo, makoro oweyo Mary Claire ka yudo thieth e osiptal maduong' ma Kenyatta. Mary Claire ma en jahiga 24 ne orado kod midhiero tich ariyo ma tarik 17 kane owuok e tich kodhi mondo okaw nyamburko. Venye walifika around hapa, the guy
akakuja na alikuwa ameshikilia hivi. Hapo nimeshika hivi. Akakuja kama mmwagia. Huyo msichana alikuwa hii side. So alimwagia na yeye akapita hivi. Aliingia kwa hiki kichaka akaenda hivi. So kwa hiyo commotion Tokseche matin, achich moyangore kaka Lucas Ochieng ne otony wito ngimane ka oganda makwar opiyo kuome ka monje. Ile time anapigwa akasema nimetumwa nimwagie. So msichana naye alikuwa pale. Nguo zake za juu, pati ya juu yote ilikuwa imeanguka. Uso ilikuwa imeanza kuchange na ka white. Kwa hiyo commotion yote akipigwa simu yake ikalia. Sasa ni watu waanza kuitafuta kutoa, akachukua akamwekea loudspeaker. Ndo mwenye alikuwa anaongea kwa simu alisema umemaliza kazi. Sasa watu wakamuuliza kazi gani? Jamaa akachapisha simu kwa lami ikavunjika. Osiep Cleama en janeno e masira no olero gimane otimore kane Rick gin kanyakla. When he was walking towards us and then we were just walking, the next thing I saw, the liquid, that thing was on Claire's face from here. So by the time now, Claire was shouting, you know, the way you just meet a chokora or, mwenda wazimu, and he tries to tease you. So I thought the guy is just teasing us. But the next thing I saw that liquid all over Claire's face. And by the time he was twisting, I had it now on this side, my shoulders, and our clothes now are melting. At that time, because of the impact and the way Claire was now started shouting like, I'm dying, Sarah, I'm dying. The next thing I'm seeing our clothes, now Claire's. I didn't see mine like they were melting, but now I could see Claire's clothes, they were melting. So what I did now, we were shouting and we were like, when Claire told me, Sarah, I'm dying, get me water, wash my face. That's the next thing I saw, like everything is getting off. The clothes are melting. Gisani Sarah osethiedhi kendo omiye thuolo mar dhi pacho ka Mary Claire to dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma Kenyatta. I got a call from the sister-in-law because I was telling her I don't know how I'm going to face Claire in that hospital bed. But she told me, it's okay, Sarah, you can come and see Claire. You did your part and you did the best. And in fact, Claire, when she got the speech, like when she got the conscious, she was asking about how is Sarah. And I told the sister, I don't think I'm ready to see Claire. Lucas Ochieng ma e achich, pod ogengne tesendo bila ma Kibera, korito kinyne mane chope e nyim doho ma Kibera. Ojwang Barcelona, Ramogi TV. Ramogi Jwang, sigana pod waluwe kendo kawuono, nitie jofwambo mago mochopo e doho ma Kibra kawuono, kendo gidhi bedo kacha ka giluwo sigana makamano, mano kawarange achiel kachiel ni entiere yo mane, mano kama wantiere kodi kanyo achiel kachiel nyakora mojang angwa mi mano anga wi paro bende mag welo mano gode studio kinyi makoneno wach mobogo oganda mathoth. Wadhi nyime kani obila mago kwach kich ochako timo nonro mano bang' yudo report ni jok moko mapoko yang nonro magi nyo iko ringreji maromo 14 mapoko yangi kendo ringregi ne okengi e kaburini Makericho. Jodak Makericho kod jo kenera tich oganda koro dwaro mondo mi doho chiw chik mapiyo mayiene obila mar mondo mi okuny ringrego oko duto kendo timnegi nonro mar fwenyo ni gin ng'a gini. Judith Omondi ni kod mathoth. Ndalo achiel bang' joneno moko ariyo ndiko dhogi e tisend obila ma Kericho e wi ringre moko ma oko yangi ma oiki e bura achiel e karik ma Makaburini Kericho, jodak omonjo karikno kendo manyo duoko kaluwore kod ripodegi. E bug obila gindiko ni tarik 21 dwe ni kar saa 10:20 odhiambo, jadak moro ne okelo ripot ni nitie bugo moro ma oikie ji ma odhuro kendo obila mago kwach kich ne otimo limbe Makaburini. Kae ma obila koni ne giyudi e bugoni kapok rowere moko ariyo johigni 26 kod 23 mano konyo e kunyo bugnigi yangonegi ni ringrego ne okel kod ji 3 mane otiyo kod gari kido mar Land Cruiser marachar tarik 20 dwe ni. Rowere ariyo gi e ripod obila oyango ni ne gikonyo e kunyo kapok oket ringre 14
mane ong'adi e fuoni ma opogore. Why are people coming here and dumping about, I was given about 14 or 12 bodies at the same place. Isio iteno mass burial. Mass burial tunambuaga kwamba kuna watu 14 ambao wako katika mochari wanafaa wazikwe na watu wanajua wanapatiwa notification na hatujui. Why do we need to kill people and then placing their families and then bringing the bodies to where known places? Hii mili ilitoka wapi? Alieleta ni nani? Waliezika ni nani? Kakoro nyaka sani jodak dwaro mondo mi omed arita ma oluoro kar ikoni ka gikoni gi luor ni ringre mathoth nyalo bedo ni ikelo kanyo ka jokedo ne ratiro mag oganda bende dwaro mondo mi otim nonro ewi wachno nonro ma oyore maonge mibadhi. Hapa inafaa iwe imefentiwa, iwe imekuwa fenced na iwekwe CCTV. Tunataka tu ile barua ya kuonyesha kwamba hao watu walishikwa wakina nani. Hiyo ndio shida ya hao raia wote. Na tunataka itolewe leo. Na kama sio leo ni sasa hivi. Hivyo ndio tuende kazi nyingine. As a human rights organization, we are demanding a swift response in terms of a statement from the government, both the county government and the national government, particularly the county security team. Okwach kich matimo nonro mag nek kod tend county ma Kericho okwayo kwe kinde ma itimo nonro kendo irito chik mar doho motelo ne kunyo. Kwa sababu tujapata confirmation huenda ya kwamba hizi mwili zilitoka kwa kaunti yetu ya jirani kule Nyamira. Kama ilitoka pahali yote ilitoka, hatuwezi ruhusu ya kwamba summit na vifaa zetu za Kericho siharibike. The county government of Kericho has not been involved in all these things. We have been sent here by the government to conduct forensic investigations. Ndio tujue ukweli. Na ile ukweli kuna timu ile itakuja hapa na tutaendelea pamoja na iko na procedure. Investigation ya forensic iko na procedure. Judith Omondi, Ramogi TV. Mugidwangi niweche moko mabogo ganda inya kama gintiere karaka achiel kendo sani yana mondo mi Florence Tulo kachel koda ka Billion katu ba ngini angwatie kama nagikanyo weche magibedo karaka ngime gwash mari mugik gimoko bende mangolik ni nyakora mugidwanka kwa medo mana sudo giweche manyen mabendo luo odiochiengni ma kawuono achakudi Florence wach motimore Nairobi Prestige wach ma kawuono nie doho ngeni giweche ma do ma luo koro loso wigi nyabedo matin ahinya magi mapodi luo giweche go mag chike mapacho ka acha kodi mokwongo sigana moido kacha mano mokwongo mano mar jalmo wang koda sid. It is very sad dana ne washon moko ditami pimo nikecha kai en gima nyatimre ni ngama dichuo ten ngama gima nyatimre ni ngama miyo to Eromerit Leo yudre ne en motimore ne en. So first, I just want to say sorry to you, Mary Claire, kuma intie mos kabisa. Kendo we hope ni nyasai dichangi. To gimanya la wacho ni society sani nyaka wapuonjre. Nikech maen gima timre society mawantie. Kendo ntie jomoko nyithindo mayuoi moko ma facing rejection nyabedo gimoro matek kabisa kuomgi. Koro mae wachako puonjre family unit wapuonjre kendo wapuonjo nyithiwa kendo wapuonjo nyaka our daughters ni gima kama nyatimreni to kanga to tamre okoro beni the an extra mile mondi itimne gima timre kama gima chal kamano. Koro one of the things that we need to do is we just have to call it out. Kendo, I hope she will find justice. And there's something that is happening in Kericho. Yeah, in Kericho. It is still an investigation, and we hope to find the truth. Koro kwa singe, of course, you understand Kenya, every department in Grol Magitimo. Koro what happened there, we don't want to be fast in calling the government or putting names. Gimwadoro wachoni, when the time is right, gidi miwa erogiwachoni gitimango. Gitimo nondro. Koro when the time is right, gidi miwa the outcome agi motimre. So from there we will do the analysis. Kamano. Itamatelo marare. Madugo kama naido wachmari mugi gidoluo kendo. Kantiere irika Billion antiere iri aido wachmari kotena kodi. Gimi dhiero ariyo motimore Prestige Nairobi ka gima matimore Kericho kama yode jomo okete kaburini achiel jimilia kone gin ji 14. Cleo
wach mar Mary Claire number 1 rom na duoko ne mos sana kendo kwayo wish a quick recovery mano ang'iyo gino bomiya mna luoro kabisa kaka ng'ama dhano kendo in fact okadwa nabedi koda comment nikech en gima lit ka dhano tindo sebedo wachon dhano sebedo le kamano nyalo timo ng'ato wadgi kamano to ken kitano kosane nikech kuom tel masewinjo matin en wach mahera to kaka nyaminwa osewachono aparo no gimonego bedo timo sana boy child en wach mar rejection wane kaka onyalo kawo mayot ngima duong' mohingo gik mang'eny mwan ng'iyogi to it's so unfortunate and I hope the justice probedo served mondo obed ranyisi kuom joma ng'eny sana in fact onego bed otumne gima lit mondo bed ranyisi kuom joma ng'eny sana ujende mang'eny sana nikech nitie gik matimre bende okeni magnitude mano nitiere joma ko bedo rejected to gigoyo nyako gituma ng'ono giyanyo giwang'o udi gik mopogre to koro mara en mana kwayo no mondo sirkal otim investigation mondo bino bed ranyisi kuom joma ng'eny to wach ma kaburini ma Kericho to parona mana gima nene timre Mathare Nairobi a few months ago manene chokora mang'eny bende no negi the same scenario to guma no pogre kod mani nanu machane ne gitimo mass burials gotieno mani nene wang'ayanga to onge kitana mana report mosewuokie madier mangiso an who was because there was somebody behind that or the intention magi maneno timreno koro kwayo mare nan mondo gigi okonego bed samocho pesa ni okonego bed gik kabila go timre to mogik kadwa loro kodo en sani wasechako kao kura whether you are one term whether you are two term gik moko bro timre mang'eny wabro decide mbele so kwayo mara en nano jende rowere mani gweng ugenyawa rowere wa mantiere Mathare rowere wa mantiere county marwa wantiere kod leaders ma osebedo aligned akwayo mnan mondo wakao kura kabisa mondo wa change kodo leadership marwa erokamano nya Biliano jiwa Florence antiere irika wach mari mugi ka watieko sani cheno mara mbakoro motiel moko machal marken anadwa tieko kawacho ni kaka jogenyo neno Bilian be endosa wacho ni gikawo kura kendo gigo kura ni Gen Z ma bende temo matek mondo gibedi telo yes koro tuko kadi kata kin one term second two term but of course one term nyaka one term ni ken mana cut at presidential level one term nyonya bedo MCA one term nyonya bedo member of parliament one term nyonya bedo women rep to what we are seeking ni tuko kadi dimbele kendo wadwaro new leadership mar young people koro Gen Z duto tuko kadi kauru kura kendo wago urukura erokamano jomoka ni kadi jokmoko manjojoka manoka magerage kanya kora mojoga chamar Kenya kaka wuono ka erokamano ahinya Florence ayo kachal koda ka Biliano jiwa mobedo kodo ka warango tielo mokwongo en sabich maro nyago maka wono kaduogo ko twa ka wapenji kane limbe Ruto kaluo siasa koso dongruok nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanya kor mokyo nyaka sango pod antiere kodi karka tok mabiro utingo welo adek maduto sadonje studio karkaya antiere kaya kod wakili Ambrose Weda kachal koda ka wakili Joshua Nyamori kod Jim Okoth maduto osedonjo karkaya aduo kod gibangyo maka osani kikidhi mabora